Ramogi Juanga medo chwalo no agenda mar rawere mag jenzien mane Hannington to nyaka sani bendi paro ni adiera bera ka koro ng'ato winjo rowere mag jenzi kendo timo dwaro maonge miriambo kaka jenzi osebedo ka wacho ni wan wang'anyo kalore kod miriambo ma bende jatend piny osebedo ka chwalo kata singo ma ok chop kare. Erokamano Joyce. Gimang'eyo kaka jatend rowere kata jenzi en ni agenda ma main mar jenzi en weche mag empowerment. Tinya miyo jenzi empowerment ki miyo jenzi tich. Jenzi feel niya gin gi anything midwaro. O qualify en gi papers. Idwani mondo abedi gi gimondo kaka ayud empowerment. I have them all. Miagowa. To kendo ni oonge. Mana gima osipna nowacho mawuok Kisii University. The moment ma sirkal bro kawo wach mar employment teach ne rowerege kata kako mi ji te ang'eni ok onyal employ ji te rowere manyani ndara kata ok nyal bedo employed lakini mechanisms monya ng'iyo mokwongo ng'eni system chal nade be wan gi ghost workers a system kaka kong'iyo kaka Nairobi County ghost workers gi positions go inya kete jok mo qualify. The moment ma opportunities se kel ne rowere ma Kenya ka ji bro bedo busy nikech sani idwa go tax pesa moro miyudo to pesa ni ok ochuli kata government iyudo ni igo ma tax seche moko idhi mjengo iyudo gimoro in gi family midwaro ne to midwaro kuma tini pod igo tax. The moment ma sirkal bro miyo watije bro miyo rowere tije nikech gimidwaro ne wabed mondo oyud tich no already wan go. Government they solve issue ma current ni. Wach moro mar ariyo ma osipone ni nomulo en wach mo ni wan e sirkal wan kaka jomage wan e sirkal wan kaka Joluo wan kaka ODM wan kaka Azimio koso wan kaka Jokane kata wan kaka Nyanza but perception mantie ni ya wan kaka Nyanza wan e sirkal. At the same time kanga tuwoyo be tiwacho niya ok wan e sirkal nokao technocrats kata jogo manigi lony mondo wakel mondo kony sirkal mangiso niya piny kato ji ingiso gini wan e sirkal to sama jogi ntie podium ka giwuoyo nokao jowa mondo wakete sirkal mondo kony sirkal tiyo nikech ka wan e sirkal kaka wacho no wan gi PSS wan gi CS do PS no biro kapok wadonjo kata sirkal kaponi wacho ni sani wan e sirkal wan gi CS mar treasury wan gi energy bwase timo audit mofwenyo niya to chakre jogi donjo e sirkal be nitie yudhe moko mose benefit donjo gi sirkal no mondo mi koro awach ni an e sirkal koso adhi gi narrative mar niya nowakawo jolony mokete sirkal koro jolony ka ema nie sirkal wan gi jowa manie sirkal. The moment mo realize niya ni kata kaka youth affairs mano yier bona miluongo ni Fikrini ni bosa ng'eni to so far chakre donjo office to bentie no kete kacha mon mi represent the youths bentie opportunities mosewuok ma youth osayudo. The moment mo obro film mano de no wacho ni wan e sirkal to sani wakao jowa mar qualified mondo kony sirkal obed emomiyo sani Azimio kata ODM ok dhi ng'anyo nikech gifeel ni wakawo jowa manigi experience mondo waket kachacha mondo tim gik manyocha wadhi ne ng'anyo wadwa ni sirkal otim. Koro the moment ma offices gi bro include youth gi jok ma nyatie buogi office mar CS energy office mar treasury wachake empower ji dala kuchocho wachake ensure ni Kisumu County ma en Kisumu City wan gi cash flow. Anyalo ng'ise adier ni aseda Kisumu City ma mane kumonyuola tasomo Meru tin ne Kisumu by far to kidhi Meru kacha cash flow biashara matimre kacha mabedo owned gi jokanyo oingo Kisumu mabor though wan Kisumu City. Why? Kisumu tinde yudo ne dhano tiyo Nairobi to ji dhigo sherehe edonam nikech kucha chaonge cash flow koro watiuru Nairobi then koro mo weekend wadhiuru kata koro holiday Kisumu en kamidhi jidhima but ohala di makata jo kanyo ma Kisumu nego tema ne wuotho Kisumu on Sunday morning ibiro do ni onge biashara madhi mbele kata the whole of Sunday. Why? Biashara mantie within city obedo owned gin jokma mostly Indians. Sama gibedo owned cha ibiro do ni ng'ato kaka in mondo mi yud tich an keti ni golo gik moko e lori
tisoyo kata igolo kacha tisoyo e lori. But koro ohala kuonde wa mane nondike jowa kaka kar cotton, kar pamba, wan gi kembni mag sukari nyaka sani pod nitiere ywaruok manyiso ni gima koro kuma koro jowa nyalo yude tich direct pod oging, pod watiye buoji mako yaw kuondego tipani weche nyalo dhi maber. Ko yaw kuondego ni kawuono yaw pamba kar loso pamba cha manyiso ni pamba idhi chak pidhi. Same kuma wuoke ni pidho pamba kane aje primary, sani ok pidh pamba nikech kambi nosetho. Wasedonjo sirikal nyaka sani, ang'o mi pod ok nya yaw kambi mar pamba no?